Weche mag somo. Jatend migao mar somo George Magoha olando medo kinde mag ndikruok jopuonjre grade 6 ne donje sekondar madundo. Tarik mogik mar ndikruok ne en giko dwe mar 8 ka koro chenro no omed ne ndalo 10 kendo ibiro lore ka chop tarik 10 mano mar dwe mar 9. Magoha omedo ni gitimo kamano kaluwore koda ng'ikruok maka kod kacha e mbui mar ndikruok kojiwo jonyuol mondo ndikre ka chop tarigno. Chenro mar ndikruok ne skund sekondar madundo bende nochakore dweni mabende ne duol matayo yiero mano duola matayo penj nek oyaw mbui mano mar ndikruok. We have done extremely well in terms of registering our children in grade 6 with regards to selection, and we are also human because we have interfered with some dates. We were supposed to start at a particular date and we started late. We have also had hiccups, and we are also going to have hiccups on Monday in some areas. Therefore, as a government, we have decided to extend the final extension for the school selection process. I think it's better to take it up to, we give them another 10 days, so that by the 10th of September, if your child has not selected the school, now it becomes your own problem. I would want to encourage those who have not selected to continue to select after consultation, and that this is not going to be a hiccup, it's not going to be a challenge, because even, for example, with the elections in Kakamega and Mombasa,